weche obed maber? Itimo maber kabisa. Gima timore, Sharon, en ni kiketo gini into holistic way maduong' makoro ing'iye objectively, ayie kod everybody ni blames mang'eny osedhi kuom IEBC, nikech IEBC ema oseyie mondo blames gikaw blames, nikech IEBC poko wuok ayanga mondo ng'is jopiny ni role mar ng'ato ka ng'ato electoral process ni under chapter 7 of our constitution en ang'o. Kendo mano momiyo duol mar IEBC ni osehinyore ndalo gi te. Inyalo neno kaka Jacob blame judiciary. Ng'ato kona moro bro koni no. Ng'ato bro koni ni gima osehinyo IEBC kabisa en ni wabunge bo temore kalo chike kaka IEBC dwaro, kaka gidwaro tayo yiero. For example, ing'eni Sharon, nyaka ne walok chike wa 2016 nyaka kawuono pok wabedo gi chike manyien. Pare ni yande kata mana kisomo kata mana gazette notice mano kelno. It's on the basis gi chike machon. Pare ni 2016 nyaka sani mano 10 years. IEBC dwaro ni mondo otayiero kendo dhi mbele manyalo comfort jopiny gi chike manoloki 2016 kata kane pok ing'eni 2017 nowito ko yiero ma president. Sure. Judiciary nokelo recommendations kaka gidwaro ni mondo olok chikego. 2022 nitiere court petition, presidential petition. Judiciary nochako golo recommendations. Gigi endi gine i parliament ka. Koro ng'ato nyalo ng'iyo jo parliamentarians gi ang'o momiyo gitamore keto ne IEBC chike kaka gidwaro. IEBC sogo nduru on treasury on pesa. Ng'enya kaka gisandre gidang nyadanga giwuok from treasury gidhi e parliament gidhi kuom kata budget bende na gidwaro mar mondo mi koro to gini ana gima sebedo kaneno eneni gine ma gitamore goyo nduru ne jopiny mondo jopiny bendo call jogi to order. Look at police. Inyalo paro gik mane timore ol Kalao. Jigore to police emo wuok ewi mto ewi gari malo. To mago are the serious stakeholders mag election. Gigi kosebedo messed, ng'at mane mabedo blame IEBC. NSCS kake wacho ne duol moting' ne hate speech. Onego deji obeda maler ni to hate speech ni an offense, is a criminal offense koso an offense mane. Nimar jomoko to gibluongo ibiro neno ka otimo hate speech DCI ma. Jomoko to kotimo hate speech NCIC ema samo. What is the role of the police in the hate speech? Ang'o momiyo, for example, mbunge ma Murkoeni, no mark gi no bedo summon gi DCI. Yes. To Kaluma Nito NCIC. Are you seeing that double standard? Dognano kaka Kaluma nondiko boke ni podo onge. Imagine to nentie ka o address press of which is fine. To ang'o momiyo jomoko tiluongo gi duol cha to jomoko tilawo kale gi DCI. Koro ineno pogruok mage gik magolo trust kuom institutions. And mane momiyo wacho ni kidok kata mana kar vetting miwacho no. Anti-Corruption Commission gi IEBC kobedo piny maber ma giriwo wigi maber to ginyalo ng'iyo kaka jomoko inyal tam mondo chope debe. Ok ni ji te ni giwacho ni look ni Kenya sani everybody iwinjo ni penjo ni ade Gachagua ne onyalo chung' koso oyo. Mano is a fundamental question. Monego bed ni osebedo clarified sani. Ni ng'at mogol kaka obedo impeached e office wede gi qualification onyalo chung' kata oyo. To bende onyalo tiyo office no. That's the question. Osegoli office ni bi nyalo dok e tiyo office no. So magi penjo ma jo Kenya dang'ni ka dwaro ni IEBC onego luongi miluongo ni election conference maluongo ji te, all the stakeholders, obed youth, obed mama, obed jolemo, mondo gigi te gikete it jopiny kaka giikore ne election mabiro ni. And gimomiyo wacho kama Sharon en ma wasetimo gimiluongo ni comparative analysis. Kawa pimo 2007 gi 2027 gin gi chalruok mane yiero mwadhiene. Mano e gima ok wadwaro mondo wabedi ni pod ni jo Kenya paro ni wanyalo dok chien kuma nwaaye nyaka koro sani. Ka wabungo tamre kalo chike. IEBC owach ne jo piny ne jo dalawa wan ne waloso chike gi ne watere mbele wabunge gi mondo otimonwa gidagi. Mono jo piny ong'e to sate IEBC will be blamed, and that is what I blame IEBC on. Let them come out very strongly, categorically,
makata ka tek giluong press every press mondo giwach ni these are the areas mwabedi frustrated, this is how far we are prepared for this 2027 general election. Yes. Warito kapo nono